Kwa dhibeleni nok mar ute magawa kod kuonde tongona en gino mose thiro kwan mar welo matimo limbe kaonti ma Siaya kendo duoko piny omenda ma kaonti no nyuole sekta no. Gavana ma Siaya James Orengo no wacho ni welo mathoth thoro buono timo limbe margi kaonti no kata doko ne gin kod kuonde manyalo lombo wang' welo kaka nam mar Kanyaboli kaluwore kod onge mar magawa kod kuonde tongona manyasani gino mosehinyogi kokalo e yor dongruok. Kuom mano no osingo ni tend kaonti ma Siaya biro kongo apeni matudo ute magawa madito e kaonti no kaka yore onegi ywayo welo mathoth. And I want to promise you that some of the sessions of the Siaya International Investment Conference will be held at VIP. So we want to make Siaya a center and a county for arts and music and sports. And you know we can do it. We can do it.